gin joma thoth ahinya ka koro idwaro mana 20% kende. Gima timre ka onwang' ni kaka koro ne nonro sewacho ni kabila moko nitie mondik mang'eny. Ka bill obedo past ni koro chako tiyo ni kambi ka kambi kata na parastatal ok onego bed gi atamalo moloyo 20. Giminyalo tim en ni ok onyalo bedo gima gradual mos. Nyiso ni sama bill osebedo in place koro kadhi mbele ki employee ji to nyaka irang ni to jadi ma wan go and en wuok e tribe mane. Koro nongo ka tribe kabila moko imiyo priority. Koro seche midwa ndik ji ma idwa med ji e tijno tirango non kan tie kabila moko ma koro ok nyal kaw nikech gin giseromo. To gima timre en ni seche moko kaponi gidwa reduce, gidwa punguza kabila to ok onyal bedo through retrenchment. Onyalo bedo yo makoro bedo mos. Sama jomoko retire to sama gikelo joma nyien to koro nitie tribe ma gimiyo priority. Seche moko be nitie ma ginyalo amua ni gitime retrenchment. To retrenchment be nigi challenges nikech sama retrench ji to is very expensive. Nitie ga gimiluongo ni termination pay ma nyaka ichulgi. Koro seche moko iyudo ni sirkal onge gi pesa manyalo chulo ji sama terminate. To bende constitution bende ok oyie ni terminate ng'ato on the ground mar tribe ne. Nikech mano bende koro en discrimination. Ok inyal riemba e tich nikech an jaluo. Mano kendo katiba ok oyie. Inyalo riemba e tich nitie makosa matimo lakini kabila ma ae ok nyal bedo ne momiyo iriemba e tich. Koro jok ma kata giben gin Kikuyu to kane giyudo tijno yo makare gin jok moyudo tich nikech gin gi lony e tijno. Katiba ok oyie ni riembe nikech en ok i kabila moro. Koro gima ginyalo timo en ni tere mos. Sama ji retire nikech jomoko bende wuok e tich. Sama ng'ato retire koro ka sama gikelo joma nyien e tijno to gihakikisha ni ng'at makama ok wanyal miyo chance nikech en tribe ni to tribe no already oseromo. Mano bedo mayot moloyo kidwa golo ng'ato e tich nikech en wuok e kabila moro.